Nyakora Mugejo aneno kanyo ka en mana dakika 24 kende tok saa 3 mar okinyi. Wasebedo kanyo kod chuny banjo ma bende okelnwa kanyo kod jangolo. Jalupo Costa Ojwang' osemiwa kanyo pado mamit maratari bende osenyisi e yo makare kuonde mopogore opogore minyalo yude mar mondo mi iwinj kit pado mamit, pado mamako chuny kendo pado mantiere kod puonj makare. Kata kamano wadonjo koro e kidieny mar mbaka oromo. Kaka pile e kidieny mar mbaka oromo wachako kod chal mar fwambo. Antiere kae mar miyi chal mar fwambo, weche mopogore opogore ma bende jofwambo magwa luonwa e kor gwenge duto ma pacho kae, weche ma bende inyalo bedo kod geno ni biro neno e weche manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. Ka wachako ayanga kod wach matimore odiochieng' ma kawuono, mana mineno kae Nyakwa Ramogi Ajwang' ma jatend piny Kenya mar abich mano William Ruto. Odiochieng' ma kawuono jatend piny Kenya William Ruto biro bedo e limbe e kaunti ma Homa Bay. Kama bende kaunti ma Homa Bay kono obiro bedo e chenro mar yawo ayanga kata sidho ayanga chenro mar gero udi ma nengogi yot e kaunti ma Homa Bay. Ma bende en achiel kuom singo ma jatend piny Kenya William Ruto nochiwo ne jo Kenya ahinya ahinya to e kindego mag kisera mar ombulu kowacho ni obiro neno ni jo Kenya duto obedo kod udi ma nengogi yot, udi ma bende ginyalo yudo e nengo moyweyo. Emomiyo kawuono entiere e kaunti ma Homa Bay e limbe mar odiochieng' achiel kende ka bende kopogore kod sidho ayanga chenro mar gero udi ma nengogi yot. Bende jatend piny William Ruto biro bedo ka yawo chiro mano mar Oyugis Market kaachiel kod chiro mar rech e kaunti ma Homa Bay. Mago mana moko kuom dongruoge ma bende Ruto biro tero e kaunti ma Homa Bay. Ka bende jopiny e kaunti ma Homa Bay onyis nowuog oko kar romgi. E waseneno jopiny mopogore opogore ma bende gisewacho ni giseikore e yo makare mar rwako jatend piny Kenya William Ruto e kinde ma bende obiro chopo e kaunti ma Homa Bay mano e sidho chenro mar gero udi ma nengogi yot kaachiel kod yawo chiro ariyo e kaunti ma Homa Bay. Dong' mano en dongruok e yo makare. To par ni mano ok en limbe kende ma jatend piny Kenya William Ruto timo e counties ma kaluo e giko mar odirani. Odiochieng' ma kiny bende jatend piny William Ruto biro chopo e kaunti ma Siaya. Mano e sub county mar Rarieda e kaunti ma Siaya kama bende obiro chopo kanyo e nyasi mar rwako dala kata homecoming mano mar Eliud Owalo ma bende en jatend migawo ma bende ochung' ne wechego mag tudruok kod lony manyasani e pacho ka. Ka bende jopiny e kaunti ma Siaya bende ojiw kacha mar mondo mi owuog oko kar romgi ochop kacha mar mondo mi girwak jatend piny Kenya e yo makare. Ka intiere kaunti ma Siaya, ka intiere kaunti ma Homa Bay, kaunti ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono ne ni chopo irwako jatendi e yo makare. Jo Siaya kiny nochop Siaya odiochieng' ma kiny. Ka wawuok gino matimore e kaunti ma Homa Bay, wadhi nyaka e kaunti ma Migori. E kaunti ma Migori, Nyakwar Ramogi Ajwang' gino ma bende jafwambo marwa e kaunti ma Migori biro luwonwa machiegni odiochieng' ma kawuono. Mano tudore kod riwruok mar joma mine, mano mar Maendeleo ya Wanawake ma odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka bende gibiro bedo ka gichiwo tangi mag pi ne jokanyo mag Maendeleo ya Wanawake, mano riwruok mar joma mine mag Maendeleo ya Wanawake. Ibiro mi tangi mag pi e mano nyasi ma bende biro timore e alap ma Migori Stadium ma bende yudore e kaunti ma Migori. Weche ma kamago wabiro luonu machiegni mar mondo mi wanyisi ni gin mine adi ma bende oyudo tangi mag pi to gin tangi mag pi litas adi. Omiyo kete mana e Ramogi TV kae mar mondo mi ing'e weche duto ma bende timore e pacho kae. Ka wang'iyo wach machielo ma bende timore odiochieng' ma kawuono Nyakwar Ramogi Ajwang', odiochieng' ma kawuono wach ma bende waluonu machiegni kata wach ma bende inyalo bedo kod geno ni biro neno e wechewa manyien mag odiochieng' ma kawuono en wach ma bende timore e kaunti ma Siaya. Ka bende jodak mano e ward mar mano ward no mar West Gem Ward ma bende yudore e kar chung' od bura ma Gem mano e kaunti ma Siaya. Odiochieng' ma kawuono wanyalo wacho ni gibago ng'anyo mamuol ka bende koro giywak kotudore kod kaka jatend ward margi kata kaka MCA margi osebedo ka tayogi ka bende giwacho ni ok osebedo kotiyonegi e yo makare. Ka koro nyaka sani koro jodak ma West Gem Ward mano e kar chung' od bura ma Gem e kaunti ma Siaya ywak ni jatend ward margi kata MCA margi nitiere kod tim marach, gino ma bende iluongo kanyo kod dho ngere ni gross misconduct. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono kata okinyi ma kawuono gibago ng'anyo mamuol ka gikwedo kit telo margi kata kit telo mar jatend ward ma kamano. Wach ma kamano bende waluonu machiegni nyaka Ramogi Ajwang' mar mondo mi wabi wang'isi ni to en ang'o ma ibiro timore bang' mano. Ponono ginyalo kawo okang' mar thiche oko mar apisi kaka MCA margi kose en ang'o ma bende biro timore mar mondo mi jodak e ward ma West Gem Ward e kar chung' od bura ma Gem e kaunti ma Siaya oyudo telo makare. Ka wawuok e weche matimore pacho kae, we wang'e ane ni to en ang'o ma bende timore e pinje maoko. Wadhi nyaka e pinyno mar Burkina Faso. Mineno kae nyaka Ramogi Ajwang' kata minene e wang' jowi mari kanyo mago jolweny. To gin jolweny matimo ang'o? Nyaka sani wach ma bende wayudo en ni ji 9 owito ngimagi tok ka jomaundu moko notimo monj e kar alam mano mar mosque ma bende yudore North Eastern Burkina Faso. Ka bende monj ma kamano otimore ka bende iwacho ni jogo ma bende ne nitiere mana e wi apiko nochopo e mosque ma kamano kata e muskiti ma kamano. Ka gisechopo kanyo to gichako nego jogo ma bende ne nitiere mosque kacha e nyasi mar alam. Mano en kaluwore kod joneno ma bende nochiwo neno margi. Ne nitiere mana jolemo ma odhi yudo chiemb chuny e mosque kata e mosque kacha kata e muskiti kacha, to jomaundu kata jonjore odonjo kacha to chako nego gi. Mano emomiyo nyaka sani koro chal mar arita kwe county kata chal mar arita kwe e pinyno mar Burkina Faso nyaka koro jiw mar mondo mi ofweny ni gin jomage ma ponono ne nyalo timo maundu makamano. Kata kamano wakwayo mar mondo mi Nyasaye oket chuny jogo mowito ngimagi kama okwe, ka bende wantiere kod geno ni piny owacho mar pinyno mar Burkina Faso biro timo nonro matut mar yango jomaundugo ma bende otimo monj makamano. Ka wawuok e pinyno mar Burkina Faso, we waneno ane to ang'o matimore e paw tuke. Johera mag wechego mag tuke, johera mag wechego mag adhula. Nyaka sani koro klab no mar Fulham notugo kanyo kod klab no mar Chelsea mano midhiambo manyoro, kendo Fulham norodho Chelsea gonde 2-1. Ka bende nyaka sani ang'eyo ni johera mag Chelsea nyalo bedo ni chunyu ywak kata chunyu nitiere kod lit. Kata kamano mago gin mana weche mag tuke, kaluwore ni tuke mopogore opogore to podi timore pacho kata iwacho ni kik iketgi e chunyi ahinya kaluwore ni gin mana weche mag tuke. Kata kamano Fulham koro noloyo Chelsea gonde 2-1. Weche ma kamago mag tuke nyaka Ramogi Ajwang' pod ibiro yudo e wechewa mag tuke mag odiochieng' ma kawuono ma bende wabiro miyi kango chopo kanyo e wechewa manyien mag migago. Nyaka Ramogi Ajwang' gi kanye mwachopo godo e giko mar chal mar fwambo okinyi ma kawuono. Kata kamano twak e chenro mar mbako romo korka dwa chakore, twak ma bende idhi kelni kae kod nyawadwa Sharon Ong'awo. Ka bende ponono ineno posters ma bende ne wake e mbui kacha, thuon wach ma bende watwake mbako romo en kotudore kod wachni mar ng'eyo gund nyathi mano kokalo e tiyo kod kits ma bende idendo kanyo ni DNA test kits, ma kata nyaka sani sirikal ma pacho ka owacho ni pok gise pok gipuodhe ni kits ma kamago tigodo e pacho ka. Kata kamano in kaka janyuol, in kaka ng'ama wuoro, in kaka ng'ama miyo, bende inyalo yie mar mondo mi otimne nyathini DNA kata opime mar mondo mi oyang ka jonyuolne gin jonyuolne adiera kose utimo nang'o? Mano e mbaka ma bende wadwa goyo, mbaka ma bende wabiro chwalo nyaka e counties tok yueyo matin ma bende wakawo gi sani. Kik idhi mabor.